Chenro mar ng'e gwengewa kawuono terowa nyaka e gweng' ma Omuonyo Le, kaunti ma Kisumu. Bende ing'eyo sigand Omuonyo Le? Millicent Adhiambo miyowa ler. Nyakwara Mogi Ajwang', kalapaplawa mar ng'e gwengewa pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu, e sub kaunti ma Nyakach, kamoro ni Agoro e gweng' ma iluongo ni Omuonyo Le. Samoro amora ma iwuotho kata idhi kamoro tiwinjo ka ng'ato wacho ni adwa chopo Omuonyo Le kata an awuok Omuonyo Le, bende isepenjori gima demi jodak kata jogweng' chak gweng'gi ni Omuonyo Le? Machiegni. Omuonyo le. Le nomuony kanye to ka itimo ang'o? Wawinj ane paro mopogore kowuok kuom jodak ka bende ging'eyo gimomiyo notis kama gidake kata gweng'gi ni omuonyo le. Ka ne wawinjo weche mane omiyo okele ne obedo omuonyo le, ne nitie kaka ne iwacho ni le moro ne ng'ato ne nigo ma en jaduong' moro ne dhi tong'o yien. Koro ka noketo yien le kanyo ka noyweyo, koduogo to oyudo ka le onge. To ema openjore ni to le ma awe kani en le ma kama aweye ni omuonyo le? Ka nonyuola ka nadongo awinjo ni iluonge ni omuonyo le. Akia ni omuonyo dhiang' ema nomuonyo le, ok ang'e ni dhano. An onyuola awinjo ni en omuonyo le. To katin ka nabiro muonyo le ka, ka ne pod bungu, ne nitiere mana tworo tworo moko mane opidhe gi od lum achiel mar duka. Ka noora koro napenjo dani ni to omuonyo le ni en ang'o momiyo iluonge ni omuonyo le? Ni bugo moro ne nitiere malo kanyo endo ni matut, le moro nolale. Omiyo nochake ni omuonyo le. Ne waluonge ni okonyo welo. Gima koro miye nying mar omuonyo le, 92 lweny malich mane uwinjo nonego ji Sondono. Nobedo lweny mane wan jo muonyo le ka, ne waringo mwadhi mabor. Koro ne wachake ni en omuonyo le nikech en kama koro ne lweny ni liche. Sama lang'o a malo got ka to ginenogi. Nyithindwa be dhi e mapaka. Joma osemadho nyuka dhi e mapaka. To joma nodhi e mapaka duogo madho nyuka. Ema ne wachake nomuonyo le nikech en kama ne koro ket gi remo. Nawinjo nitie lweny moro manogore ndalo moro chon. To lweny ni kanogore, to akia ni jalang'o nogo momuonyo le, ok ang'e maber. To koro nying mar omuonyo le no osebedo kaka en omuonyo le kamano, ma wan be wang'iyo mano omuonyo le. Kata ia ma Kisumo, kata ia ma Homa Bay, to kilor kamoro ni Kanyamlori, to kiwacho ni idhi omuonyo le, ong'ere molo kata mana Cherwa. Bang' winjo pach jogweng', we wawinj ane jogo mane nitie ka gweng' mar Omuonyo Le chakore ni gin to giwacho ang'o. Adieri mar nonro mar nying gweng'ni ni kanye? Omuonyo le nobiro 1992 kane wagore gi lang'o ma lang'o negowa kendo nwaringo wadhi Katito, wadhi Kibogo, wanindo gi dhok Omuonyo le ka. Center no ne nitie e tie otho kacha to ka ne en chiro mane ot achiel ma wuon chiro ni niluongo ni Anyango Osiare ma en owadwa an bende dalawa nie Omuonyo le ka ma lopwa. Koro kanyo mane chiro nochakore kato nwakele ka kwakele kaka nwadar kucho wakele ka wachake Omuonyo le nikech kipindi moro ne nitie mane timore e redio ne en koru ahinya notiyo gi wach mar omuonyo le garindi koro wach mar omuonyo le mane gitiyogo cha manokelo wach mar omuonyo le mochak kani ma moro ni Awasi be iluongo ni omuonyo le moro ni Nyabondo iluongo ni omuonyo le koro gin adek mang'eyo to saidi ka koro nwaringo chich lang'o ne wabiro koro ne ji chiemo to ringo dhi chiemo to ringo dhi mae tie omuonyo le nikech kane wasechiemo to wadhi malo to jomoko dhi nindo Kibogo koro mano emokelo wach omuonyo le. Gweng'ni ma ong'ere kaka Omuonyo Le, umbe landore kod ang'o? To dongruok mage ma jogweng' nyalo kwano nyaka ne ochakre higa 2092? Ai, Omuonyo Le chakre 92. Omuonyo Le osebedo gi dongruok nikech Omuonyo Le osegero duka to Omuonyo Le osekonyo nyithindwa. Nyithindwa manigi wigi mamenyo Omuonyo Le osekonyo. Gimomiyo umbe landore nomuonyo lewa ni en kilor Kanyamlori tidhi Cherwa. Koro madho Cherwa to Cherwa ema duong'. Koro madho Cherwa koro iluonge ni Omuonyo Le kendo Omuonyo Le ne manie pinje duto ma kidhi Agoro ilor Kanyamlori idhi Omuonyo Le. Kilor Sito Pamba tidhi Omuonyo Le. Sani wan nyaka gotende ka mabeyo, wan nyaka kama ing'ise mpira mag tuke, wantie gi ba ineno ka. Koro miyo Omuonyo Le sani odongore maber kabisa. Umbe landore nikech nyinge no jomoko mor gi nying mar Omuonyo Le. Koro gin be gidhi ni le ni nomuonye kanye? Skunde be wan gi skunde moluoro Omuonyo Le, wan gi skul wan gi skunde adek, wan go Bingo, wan gi Sherwa, Sherwa nitie primary gi secondary. Wan gi Maraba, osiptal be wan go dispensary ma wan go machiegni. Humbe landre nikech omuonyo le, lang'o wan go machiegni. Lang'o kelonwa chak, lang'o kelo bando, lang'o nigi, nigi rabuon. Wan kodgi e chiro ka kendo gibiro ka odhiambo kodhiambo ma gimoro amora ma chiemo ni ka. Koro olandore gi nying mar omuonyo le nikech kibiro omuonyo to ibiro yudo gigo ka te. Kwayo mar jogweng' kata jodak ma omuonyo le to gin mage mondo mi gweng'gi kata chiro ma omuonyo le odongre omed kelonegi yuto kaka omedo dhi? Gima wanyalo kwayo ni king'iyo from ka nyaka boda wan distance machiegni to wagombo ni nikech jowa ma kocha uso koni koro kwanyalo bedo ni en chiro maduong' to onyalo riwo nyaka jo Rift Valley kabiro uso koni koro nyalo bedo chiro ma supply ji mang'eny. Mondo mi gibed gi chiro ma gibede ka idwa gimoro to kiwuoth nyaka ibi e dukni koni. We dukni koni to jo maloko kaka alot, rech gi gernegi kamoro malo kacha makunynegi cho koro wan gi chiro motegno. Ma kata ka koro gibiro gijuogo to en chiro ma koro en chiro mong'ere ma ginyalo juogo. Nitie stima be nokel to last mile jomoko ne gino oweyo oko mane wakwayo ni kaber to gichak giduogi mondo gitiek gi gilosnwa giketnwa stima go. E wakwayo sirikal. Gima waneno ka medo hinyowa en lweny, lweny mar lang'o. Sirikal okonywa gi jorit mondo okonywa rit oritwa mapaka ka mondo wadongre nikech mondwa waro gik moko to ibiro ikwalo lang'o tugowa gi lweny waringo gigewa kethore. Mana kamano nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanya ng'eyo ni penjo ma isiko ibedo ka ipenjo ni omuonyo le ni ka dine bed ni omuony le to nomuonye ka itimo ang'o? Kawuono in kod lony kod ng'eyo e wi nonro mar gweng' mar omuonyo le. Oriti masani warom juma manyien kendo e chenro machalo kod maendi mar nono ni gweng' machielo. Ne an Millicent Adhiambo.